Duond bura mar UDA dhi nyime gi tayo yiero mar jotelo e kor gwenge e tielo mar ariyo, chenro madhi nyime e Wards 40 e kaunti ma Homa Bay. Chenro no nochakore okinyi ma kawuono e tesende mag luto ombulu mopogore, kama jokanyo mag UDA noyudo thuolo mar yiero jotelo mabiro telo ne duond burano e wards mopogore e kaunti no. Yiero manobagi e telo mokwongo ne en mar jotelo mochung' ne tesende mag ombulu, ka yiero ma kawuono to en mar jotend duond burano e Wards 40 mayudore e kaunti no. Johera mag UDA gi josiasa mag UDA manowuok oko mar go ombulu okone gi mor gi kaka chenro no itayo nyaka ne chakre okinyi ma kawuono. Mondo wanyis piny ni gini en girwa, oko wakawe kaka girwa kendo wabiro wuotho kode achiel kachiel nyaka giko. En piem ma ji opieme, ok omi ng'ato. Ka ng'ato yombi, ang' nokoni oyomba. Koyombo, ang' noyie mondo waduto te wadong' kanyakla toka kuro setimore nade orumo. Polling center montiere kae ni wan gi yiero madhi nyime, anitie ng'ikruok moro matin to oselose. Koro jatelo mochung' ne yiero mar ka osechano gi jowagi mondo mi jogo mane ochung'e kidienje mopogore opogore oyud thuolo mar ling'o ombulu. Ne nitie gwenyruok moko mobedo e positions, but the presiding officer and the returning officer oseyie kaka gibiro timo hybrid electronic koriwore gi physical to hakikisha ni joma nyingi nitiere. Koro kuonde 40 e kaunti wa makawuono watime mana gi muolo kendo maber kaka nwatimo chieng' nwatimo mar polling stations. Ang'eyo ni Homa Bay County is a shining example nationally. Donge? Is a shining example nationally. Kendo wabiro ng'iso ji kaka itimo gik moko gi ng'uono, gi lony kendo gi